Jochung' mawuok e kaunti no endo ma Kisumu mantiere kod ng'ol mopogore opogore sani ndikoro opoyo duond od bura mar ODM keto winjruok ma joma chung' mondo mi ogol godo achiel kuomgi mong'ere kaka consensus. Kowuoyo kod jofwambo e wach ni e kaunti ma Kisumu, jalar kom no endo ma Senate migosi Nelson Adulo wacho ni koro jogo eko mantiere kod ng'ol mopogore opogore koro nyalo yudo thuolo endo maber ma mondo mi gibende gichopi e mesa no endo ma bende itwake weche mag chiwo lemo. Kanolero ni jogo manigi ng'ol e kinde duto te ka koro maundu wuok e weche go mag yiero to neno malit mawuoro nikech gin gionge gi nyalo noendo mar resruok e yono endo kata mar tony e yono endo ma ginyalo dwaro nikech gin kod ng'ol ma monogi bet kaka oganda. Wach man go mokwongo en wach mar dhaw manyicho timore ne manyicho oto ndek baba Raila Amolo Odinga gi kite yo Uasin Gishu County. I request awacho ni josiasa mondo we tuo oganda wabed uru kamoro achiel nikech gima notimore 2007 waneno gima notimore ji nodhaw ji notho omiyo mano ok wadodok e sani as Kenyan. Wadwa ni wariwre uru kamoro achiel nikech wan jo Kenya duto. Yiero botimore in August. Bang' koserumo pod wabobedo abeda joka ng'ata achiel. Mar ariyo akwayo ODM party mondo ka awinjo ni gichiwo direct ticket kuonde moko dakwa mondo gimiye some people with disability be direct ticket nikech article 54 mar constitution o promote way progressiveness mar person with the disability. Kuna kwayo geni mondo jok moko be miye direct ticket mondo wambe wa fill gaps mosebedo kodong' nono go. Omiyo mano nakwayo the ODM patron and our chairman Nason Kakiri mondo winje ywakwa kako jo Kisumu county jok manigi ng'ol. To mogik nadwa wuoye wach fuel magone president erokamano, President Uhuru Kenyatta erokamano mondo mi no wakt mapiyo mondo kony gima iluongo ni fuel crisis manotimore e Kenya ka. Nikech gigo teka timore jogo manigi ng'ol masafa kabisa. Onge ng'ata ng'ata masafa mopogore gi jogo manigi ng'ol. Koro an aspirant Market Milimani Ward Kisumu. Aduogo ne Raila Amolo gi jo ODM erokamano kuom miyowa chance mondo a participate as the people living with disability in this leadership. Mondo wambe mondo ng'eni wambe we can lead. Bedo ni tiende wa ong'ol ok omaanisha ni wiwa be ong'ol, wiwa ngima. Adwa nyisogi ni mondo gibed ka ging'eyo ni kaka ji ongoza jowadgi wambe wanyalo. Koro gima dwa wacho ni wadwa ni gikonywa nikech ok wadwar koko. Koko no ema ok wadwa. Waluoro koko nikech koko no nyalo kelonwa shida nikech wan ok wanyal ringo kamoro amora. Ka koko wuok wan ok wabi ringo, ok wanyal ringo. Tibro yudo ni kama ok wanyal ringo ji ka ringo to duogo nyoni. Koro gimiwa peace to jok malaro telo Nyasaye mayiero. Telo dhano ok yier. Nyasaye ma lead the hands of people to kuma telo nego dhiye. Koro gibede gi kue mondo Nyasaye oyier telo. Gimiye Nyasaye chance mondo ti. Nikech Nyasaye ong'eyo, Nyasaye ng'iyo chuny, ok ong'i del, ok ong'i rwakruok, ok ong'i pesa. To ong'iyo chuny. Chuny ma Nyasaye neno no en ema ong'e direction kamotere. Ka Nyasaye koseneno chuny ng'ato en ema ong'e kamokete. Koro aduogora erokamano ne jowago mondo kakwayogi niya ama aspirants wetewa ok wadwar koko gikelnwa kwe, ok wadwar gik milaro gi thuon. Giyie ka loch odhi kuom ng'at achiel nikech at the end of the day ng'at achiel emidwaro. Giyie giung ng'ano lwedo to chieng' moro kochopo chance nikech nitie appointed time mar Nyasaye kuom ng'ata ng'ata. Kendo wamor ni un kaka jo media ubiro mondo winj pachwa e gima waneno e yore mag yiero madhi mbele mar ODM. Yiero nitiere gi yore ang'wen ma idhiye. Machiel kuomgi en bet piny to ji winjore. To waneno ni wan kaka jogo ma jochung' matindo. Bet piny to ji winjore no nyalo miyo ng'enywa yud nafase mag telo mang'eny. Nikech ng'enyne ji dhiye e yiero ka ji oikre ne lweny to gi yore moko maketho ratiro mar yiero mondo neno e yo makare. Omiyo akwayo jogo duto tete mochung' e kombe mopogore opogore ni uwe ji otim consensus
e yo makare mondo jatelo nen, nikech gima wasebedo kwa manyoga sana sana en kom mar president. To kakoro sani jatendwa maduong' mosebedo koketowa kanyakla, oseriwowa kamoro achiel, moriwo jo Kenya kamoro achiel. Ang'o miyo koro wan wada pogore gi lwenje matindo tindo mok nyal konyowa? Aneno ni wan kaka aspirants wachung'uru motegno gi chama, nikech chama ema osemiyowa maendeleo duto tetete mosebedo kwa waneno gi eki. Omiyo kik wakikre, kik wakuod wi jakom kaluwore gi yiero midhi tim madwe mar 8. Akwayo kendo ni jogo madwa tiyo gi lweny e yo moro amora, ung'e maber ni nitiere jomochung' mang'eny ma nyaka gi ng'ol mopogore opogore, nyaka joma rowere, nyaka mine. Ok wadwar ni mondo kura mar ng'ato ang'ato lal, ni nikech ng'ato dwa bedo MCA, ng'ato dwa bedo MP, ng'ato dwa bedo governor. Waneni at the end of the day, waneni jowa duto tetete odong' kaka gin, maonge ng'ama ohinyore nikech wach mar siasa. Mano biro miyo ka koro wadhi mbele to watimo maendeleo ma jopiny te dwaro. Omiyo an amor sana kendo agone Uhuru Muigai Kenyatta, men president marwa, kuom keto lwete e chik ma omiyo koro wach mar mafuta ma ji ywago sakasa koro rumo. Koro wan kaka jogo mamanyo kura, wabe nyocha ne koro gini omako dhowa ka waneno ni